wakwero gi kawuono wan kaka KUPPET watimo gimiluongo ni monitoring. Kwa yudo japuonj to wagole agola mos ni yawa ibiye kodwa demonstrate kodwa to we nyithindo go nikech wabende nyithindo wanie utewa. Ok ni watimo ni waketho school. Onge gimose keth e skunde go. En mana peaceful demonstration ma is protected by the law. Koro ka watimo gima otime katiba ok ng'ato ok nyal wacho ni wadoga kata TSC oringe doho to ging'eyo ni kama gidhirie onge kok wabet piny sign the collective return to work formula. Otherwise you andhoke to nitie in every history kata ka Kenya ne fight for independence gintie no dwaro uhuru jok moko manondhogwa kata ila Amolo Odinga ne dwaro kelo multiparty e Kenya kae jomoko manyandhoge be ne nitie. Koro ka jopuonj temo mondo walos sector mar somo andhoge pod ringe school giwuondre ni gihero somo gihero puonjo to kara gihero mana madho chai mopoto school. Bede ute madhuru chai mopoto e ute u. Adwa ni mak na paro no gi kanyo pesa kon pesa oseyudo maber. Tibiro chiemo maber e odi moko ichuno ni ndhog ng'ato. Mak na paro no gi kanyo Zablon Awange bende Jack bro bedo kanyiso nikech nitiere janno moro ma bende no wacho ni ang'o momiyo kinde mang'anyo timore, ang'o momiyo jopuonj ma ondike e buo BOM ma ichulo gi jonyuol, ang'o momiyo gin bende ok gipuonji. Mano bende penj ma anga go mar mondo mi Jack odwoknwa. Kata kamano gi sani adwa ni wadhi achiel kachiel e kaunti ma Mombasa watudre kod jafwambo marwa mantiere kaunti ma Mombasa mano George Aoko. Oyawre George Aoko ka intiere kaunti ma Mombasa okinyi ma kawuono inyalo bedo ka inyalo nyiso an okinyi ma kawuono itudri kodwa ka intiere kanye to nyaka sani ang'e ni luono weche motudore kod weche mag thieth